Nyakwara mgajuanga machiegni dakika na paga biro tok sa achiel mar okinyi gi sani koro wadonjo e twak e chenro mar piny matai. Nyinga en Sharon Ongao. Thor wach neno kanyo donjo maonge visa. Maendi en bang' lendo makende ma Jatend piny Kenya nochiwo odiochieng' manyoro nyasi mar hingo higni 60. Chakre ne piny Kenya yudo loch kowuok e lwet wagunda makoro nyiso ni chakre chieng' tarik 1 Nyakwara mgajuanga mano mar dwe manyien higa mabiro oganda mawuok e pinje maoko ka bende biro bedo katimo limbe e pachoka gibiro bedo ka gibiro maonge visa. Okang' ma kamano nyiso nang'o? Kata kamano odiochieng' manyoro bende natimo sigana motenre kod ma wawinjane na bang'e anyisi wendo ma bende ntiere godo. Higni 60 tok yudo loch kowuok e lwet wagunda. Welo mabiro bedo katimo limbe e pacho kae koro yudo fungruok makende. Bang' Jatend piny Kenya chiwo milome mayango ni chakre dwe mar 1 mar higa manyien. Kenya ok bi dwaro ni welo obed kod oboke ma otisi ni visa eka giyud thuolo mar donjo. Beginning January 2024, Kenya will be a visa-free country. It shall no longer be necessary for any person from any corner of the globe to carry the burden of applying for a visa to come to Kenya. We nevertheless have real cause to celebrate the contributions made by each one of us to the collective national endeavor in keeping with the aspirations of the brave and indomitable patriots who set us on this path to national glory. Mondo piny Kenya orwak welo maonge gi visa. Jatend piny wacho ni mbui oseyangi mabiro yango jowuoth machano timo limbe e pacho kae. Tok chopo e pacho ka, jowuoth ibiro chune gi puoth makende mar bedo e pacho kae. To implement this new policy, we have developed a digital platform to ensure that all travelers to Kenya are identified in advance on an electronic platform. Consequently, all travelers will obtain electronic travel authorization as they come to Kenya. Jopiny bende ochiwo paro e wi wachno. Ok wanyal bet e Kenya ma ng'ata nyalo donje. Means ni al sabab nyalo muochowa anytime. Wach visa ni jo Kenya adwa kwayo Kenya mangima. Be it ni you are a Kalenjin, be it you are a Kikuyu or a Luhya, all the 43 tribes ma wan gode Kenya ka, yeuru ko ilosnwa thuolo mar wacho wach visa ni. Wawachuru ni no. Penjo ma bende pod nyalo ringo e pach japiny bang' lendo makama en ni to piny Kenya ibiro donje nono maonge visa adier. Okang' makama biro tok lokruoge mag chudo ne oyangi ne visa ne jolimbe matimo limbe e pacho kae. Lokruoge machakore chakre chieng' tarik 1 mar dwe mokwongo mar higa manyien. Oganda madonjo e piny Kenya kaluwore gi lokruok makamano ibi dwar mar mondo mi ochul $100 mar yudo puoth mar donjo e pacho kae. Ponono ni kinde mag visa biro bedo korumo. Jal mawuok e pinje maoko mabiro dwaro nuoyo donjo e piny Kenya biro chulo $500. Visa mar donjo dinuo nyadibich ibi chule e nengo mar $160 ka welo madiher mar mondo mi ochorne gi nyime visa magi e pachoka kuom thuolo mar dweche 6 mayande ni nono ibi chule e nengo mar $200. Piny Kenya koro en piny mar 2 e pinje mag Afrika mar lando yaw tong' mare ne pinje maoko machiegni ne. Okang' makama biro tok piny Rwanda yaw tong' mare chieng' tarik 3 madwe mar 11 mar higani ne jolimbe duto mawuok e pinje Afrika. Motelo bang' lendo makama, piny Kenya bende no yaw tong' mare ne oganda mawuok e piny Indonesia. Sharon Ongao, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwara mgajuanga mano kaka chal na ntiere odiochieng' manyora kendi in kaka ja Kenya ineno okang' makamano nada okang' mabede koro jatend piny yawo borders kata mna tong' mar piny Kenya no ne oganda mawuok e pinje maoko to okang' makamano bende biro bang' lokruoge notim mago mag chudo mag visas mago ne jolimbe matimo limbe e pacho kamano ka pili oronwa gela imagwa magote machoka rede ka uchiel no mbui mar Facebook YouTube naneno ka wantiere achiel kachiel ibro bedo kibolo ote magi kanyo abro bedo kasomo kiny makawuono ayudo wendo maber gi twak makama antiere gi wendo kama bende njalonye weche mag tudruok mago mag pinje maoko Wicliffe Nyafuanga aroki ni machiegni mos jopiny Amosa Nyakwara Mogi ajuang kumana moro mauntie ando agoero kamano komruwa kae twak makawuono ero kama ne Nyafuanga to Nyafuanga mana kanyalo mna penji ber mane mabende koro yaw tong' mar piny Kenya wacho ni koro visa
inyalo donjo kata mana piny Kenya inyalo donjo maonge visa. Mano tiende nang'a hinya ne nyakwar Ramogi Ajwang' ma bende neno kiny makawuono. Ok ang'eyo nikech wach nokete kamoro discussion mar forum moro mar think tank kane wacho ni koket Kenya maonge visa to area advantage ma Kenya dhi bedo go nikech nitiere gimomiyo ker dwaro ni Kenya donje maonge visa. To naparo kano wach ni chon kano fuong wachne ni dwaro ni mondo yiene ji mondo donji mondo joma nyalo timo biashara kata waluonge sungu ni footfall obed mang'eny e Kenya ka. To neno ko wach ni visa onge lakini entry fee omedi. Koro penjo to ineno ko wach ni timo miluongo ni electronic verification manyiso ni ibiro identify yourself ni ng'ama nade kapok idonjo Kenya ka. Kisa timni electronic verification tidonjo maonge visa. Electronic verification ni ko time kane apply visa chon. E diplomacy ni ko ke apply visa tok nyingi osebiro ni Sharon adwa donjo Kenya ka. To details nyaka tere National Intelligence Service. Mang'ini to ng'ama donjo Kenya ni be en jawagunda. Be en gi story mona mara marach pinje botimo nade? Pinje moaye ni miyo ji visa. Gima no nengo gitim ne nengo girahisha process mar keto visa. Mondo ji odonjo. Lakini ma podena na visa gimotim fee motimo nade? Fee momedi nikech donge the team electronic verification. Mana tiende nango. Identity mar nyiso ni Michael Otieno for example from Egypt. Okobi kalo National Intelligence Service okbi yie ni ngata donjo Kenya ka. Nyako bi dwar ng'eyo to ng'ane to ng'ama nade nikech inyalo kelo jatora Kenya ka. Mar timo ang'o? Mar ketho ne kwe ma Kenya ka. Koro gima sirkal temo timo sani gidwaro manyo revenue. To koro kaka manye motamore koro kelo wach mar visa free to ndalo moko no wacho wach moro kamar border anyalo paro. Kana man gi TWAK chien ka. To no wacho ni border ok bi timore. Dongno giloro border gi dweche adek gi jumbe adek. Koro visa magigolo the name of visa to loke electronic verification. Nikech kar electronic verification wacho ni nyaka puodhi kapok idonjo e pachoka. Doge visa cha. E visa cha. Nikech chal mana ka molok nyinge nikech chal mana ka niwinjo kaka jatend piny Kenya wacho. Iwacho ni ipuodhi achi ni in Wicliffe Nyafuanga samoro in japiny iwuok kata mana e piny Djibouti dwaro timo limbe pachoka. Nyaka ior kwayo. Tigeni kwayo maka ma puoth nyaka yieni mar biro e pachoka. Teneno kata mana lokruok maka mago bende omedi. Aneno visa fee nikech ne kanu apply kanu timo training teno ke apply na ngato na pro ne ga $50 gi $1 mar processing ko ne ga $60 ka ng'eny. Kuro wache ni ya ogol visa to donjo Kenya ka $100 kuro $100. But kapok idonjo nyaka teri through the system mar electronic verification mondo ng'eni tin ng'ama nade. Penjo monego jo Kenya penjere ne ya be inyalo donjo Kenya ka sirikal kia ng'ama in. Koro ok inyal. To sama idonjo Kenya ka sirikal otimo investigation nyaka ng'i background ng'ama in maluni to be Kenya is comfortable with you nikech ka ne electronic verification cha to kare ne ng'ato ide ndege to luare Jomo Kenyatta International Airport nikech ke luare Jomo Kenyatta International Airport dongo lady ni verification ni nikech ni passport ni mane miluongo ni no visa. Country without a visa kaka Kenya ni Ethiopia na Ethiopia juwe mokalo chien ka. Oka apply visa atingo passport na kalwar Bole International Airport to gine no ma Kenya kan donji noko tim ne gimoro miluongo ni online electronic verification. Free visa and walk in walk out. So long as ni identity mari manyiso ni manga madano. To ke wija system moro ni online kama koro en visa cha pesa modwa medi. Mane kaka pa ene mber. Nikichangini ntiere ningo machon mabende ya Uganda mawuok e pinje maoko na chulo mano mar donje pachoka lokruok mabende no keti mana ka director mara nyalo keto na moko kuom graphics mago manyiso ningo machona gi ningo manyasani ningo machon mar visa mano mar donjo kuom thuolo maromo nade be nyakwar Ramogi Ajwang' nyalo nene kanyo ningo machona to aketo gi wi dola nikech wange kaka dola ringo bende lokore kinde ka kinde kon wakete Kenya shillings no do yuare nyalo bedo mayuare koro kingiora mana ningo machon gi masane nikech kiwacho ni chakre chin tarik achiel mano mar dwe mokwongo higa mabiro denen mana donja pacho ka ibro dwar
jala ma bende donje pacho ka nengo mar siling $100. Kida donjo nyadinuoya pacho ka siling $500. Ida donjo nyadinuoya iwacho ni higni 5 ineno kanyo $160. To kida choro nyime ndalo samoro ni donjo e thuolo mar higa achiel idwaro mar mondo bichor nyime higa achiel gi nus ineno kanyo idhi medo chulo $200. Dibende magi okenge ma bende piny owacho ng'iyo mar choko usuru koso dibede nango koso en mana lombo wang' welo ma bende biro oko. Ok en lombo wang' welo, gidwa choko usuru nikech kidwa none chien ikwongo define visa en ang'o. Visa en process ma sirikal ma Kenya ka mayieni donjo Kenya ka. Pesa mane chulogi are just processing fees, ok luonge ni chulo pesa visa. Kidhi online, kidhi yaw citizen ki apply na ng'ato tiluongo ni processing fee. Kisa process fee ne $1 ng'en tie $1 mopo okondika. Nitie $1 miluongo ni processing fee. En ok ndike kaka. Koro inyalo process fee kata sirikal ma Kenya ka ne tamore chon kik itimre nade kik idonji. Gima sirikal temo wacho ni visa free en ni ya wawacho ni ya ni kaore electronic verification to there is no onge samora mora ma sirikal nya wacho ni no kik idonji. Lakini ka electronic verification no nitiere the language man no to do ma visa. Electronic verification en gimioro mondo miya identity. To identity nini ginyalo yude through database mar intercounty kibedo gi Uganda tinyalo mana kaka kikao pesa idoro gi KCB kata bank mara mora to ndiko ni dwa oro pesa ne Sharon mangiso ni KCB kata Equity nigi database mar ji Kenya ka ma sirikal no miyogi. Koro identity no kana gedwa timo te en gima intergovernment relationship makaja Uganda biro ti apply nyingi tinga nge system. Ija Uganda donji. But penjo ma mondo mi penjiri mondo yud answer ne ya. Benitiere electronic verification ma sirikal bro wacho no. The answer is yes. Nikech nitiere UN nitiere list ma sanctions. Kedi UN nitiere list ma sanctions. Jok moko yie ni timo go biashara, jok moko yie ni bedo e achiel, jok moko yie ni ginene engage go. Mano UN ondiko ga. Koro neno kindiko online kandiko dwa biro Kenya. To sirikal ondiko to yudoni ng'at ni achiel kuma jo UN owacho ni ng'ama tari. To sirikal wacho no. Koro koso wacho no bene en electronic verification. No ken electronic verification. En verification mar identity mari gi ng'ama in. Kato kisatimo mano koki mi visa idonjo Kenya ka. Otherwise kanen open border and walk out. Mane kisungu mar open border. To ma en mar visa. Nikech koro pogore nikech neno karam na Uganda ma bende nwa dal karam na dhogi odiochieng' manyoro ne giwacho karam na giywak matamre gi nono nikech giwacho ni ka ponono ni Uganda mawuok e pinje maoko dwa biro e pacho ka maonge kod visa mano nyiso ni tong' koro oyaw. Samoro kaka jalony weche mag tudruok ahinya mag pinje maoko inyalo mana golo doke ito kotenre kod mano. Piny mara mora visa oket ne resource madhi auchiel kata abiriyo. Mokwongo en gimiluongo ni security mar piny. Ok idwa ni jawagunda moro ma nigi history marach odonje e piny mondo kilang'o operation. Koro samone wa apply visa chon waluongo ni visa ne menen choncha. Nitimo nonro nikech sirikal through Interpol agencies nitiere details mag ji manie system maketimo visa ti verify ni ng'ani be en ng'ama oyienwa donjo piny mar Kenya ka. Manen mokwongo. Mar ariyo en gimiluongo ni resources miwinje pesa en ka namba 2 ok en namba 1 namba 2. Piny mar America lottery miyo billions of dollars every year. Nikech yudo ko okaw less than 1% pa joma apply. Koro billions of dollars ma America embassy resga mano be part of revenue makonyo gi kochacho. Koro visa fee be revenue. Namba 3 en gimiluongo ni value system. Okodwa weche moko meneno ni keto ni ng'ama nyalo kawo ng'aji nyadak nang'o. Koro a country miyo ji visa according to value. Kidwa biro Kenya ka be value marwa chal gi value mari e issue mag marriage dak nyithindo koro magi value system gude machalo infrastructure kidhi kumene ni dak sani Kenya ka wan gi ji wacho ni milion wacho ni ji 50 ke yawo visa free ji milion 2 donjo Kenya ka to donjo Nairobi ka infrastructure mag sewage system ke ang'ogi magi tiyo gen mane nikech magi gik memo ne ketimo planning to kumuda ke wacho ni zone ni obedo plan ne ji ma ng'eny nyalo pare. Koro issues gite pi infrastructure prestige mar country to gima de chwanyo Kenya mugi ken ma piny mar Uganda
piny mar Ethiopia neighbors kose winjo ni neighbor ne oganda wala mora nyalo donjo manyiso ni border ma Busia cha Uganda dhi keleji koro verification koro dhi bedo matek nikech ging'e ni Kenya ka onegi issue mag security koro the issue mag visa kaka donjo Kenya ka gin gik machalo abiriyo: pesa, security, defense, ini identity ni ng'ama to value marwa chalo nade, to diplomacy marwa gi neighbors wachalo nade nikech kaka winjo timbe ni thupni kotime to chikiti gima Uganda kinyo tim ki nikech Uganda koro nyaka adjust immigration mare mondo nyaka geridi chike margi mondo border margi obed protected nikech Kenya ng'ata nyalo chalka koro border kata tong'wa iluonga gi dhongere ni en porous koro en porous koro nyalo mana donjo koro koso digeni koro ka ne banis keuti kata shida ne kacha umbe koro nyaka ubed motegno kidogo mondo mi arita kwe mari obed motegno idi neno ka sirikal ma Kenya ka ok oketo gimiluongo ni visa free Because I never got moro ni the world belongs to people who embrace digitization, globalization. Onge ngamo dage globalization. Globalization ni team ka in America to anaka. What you mbui. Angin kaka jalonyi lalo ngie wang machiela hinya hinya ka bendu wacho ni visa free to ke ngie hiye to ken visa free hinya nyaka lu record watch electronic verification mabende koro nyaka sani nengo ne osemedi samoro piny Kenya ko kalo ir jatend piny mano William Ruto manyo yore mabende ginyalo choko godo suru dongo duche manyoro ni winjo ka bende wacho ni osuru mabende medne oganda mabende wasebedo kwa chulo osemi koro piny Kenya one stable wachunga chal ka gima koro wachung wa balance mano kotenre kod chal marwa koro dibed ne koro ka jolimbe koro biro bedo katimo limbe pacho kaka bende koro medne gi kata mano omenda magichulo visa omenda makamago biro konyo e machal nade ka samora rita bende koro nyalo bedo manok ker machon meno uru Muigai Kenyatta no wacho Kenya ka ni wawito bilion 2 godiechieng ker machon mar piny ko piny uru kaka no piny uru sanene to National Intelligence Service biro mami briefing oken ngamora pok okuyine chiko kuyine tu wuye kaka no kaka danga wachi seche moko enokoro pok kiwinjo ka kero wacho ni bilion 2 lalo dichieng godiechieng to osandike oboke mang'eny ni maybe 50% kata mokalo tamalo 50 mar pesa mag miketo e budget ikwalo Kenya ka revenue waber Kenya ka weche mag mibadhi mani malo kati miwa mana $2 trillion sani to system mag mibadhi pod ni malo to gima biro timo onge koro ing'eni shida modhi obede en ni kisungu luongo ni budgeted corruption ni corruption cha mibadhi cha anyway rikode en raise manya pesa mondo raise revenue koro tiyo ge pesa to satamo mano to dang wachi nikech control our budget doge manya wacho ka ni no ofwenyo kama shache chule didek control na mare kene nyaka gimoko kuje mag piny ene mo wacho kende TV ni chule didek tiduo ka tinyiso ni koro budget wa medi niket expense otim nade expense ni kiani revenue wan gi short gap mag revenue to dhano makawaida onge maler ne mibadhi mane Kenya ka ng'ata chiel otingo dhoge mwacho ni ong'eyo jomichulo dek ndalo moko chien ka ne yawinjo ko wacho ni nitie pesa mag budget moro manoko som maybe kana bilion 10 manoko som watemo wacho ni ya wach mar revenue ema joge temo timo lakini itime yo ma okoriere tir sama ne medo ushuru chien ka tax ke koro wach ni olinga dango ushuru ne wangiso serikali fora moro ni kopo ni Kenya nigi gowi mang'eny bedi ng'ama honest ngis Kenya ni weri gi wach mar housing finance ngis Kenya jo Kenya ma e bugo mawantie holne mawantie kokwa timo kama to wadhi bedo gi shida mbele ka koro wewe med VAT from atamala paga uchiel to bedo atamala paga boro mondo kikwago Kenya piny nikech ekonomi mar Kenya kaka osebedo precarious masani dangi winjo ka treasury no wacho ni seche moko kata chulo jina bedo shida pok no wach Kenya kaka dalo moyi treasury ema no wacho koro kingiso ji maler ni wan gi shida kama to ne kira tamalo kata paga boro koro mani ngane ka timo kamano ti anda samsani koro wali tot mabebi ok dibiro to nitie mi kisugu luongo diplomacy ni building public confidence mangisa jo pinyo nego bede gi chia ni serikal magene goni en serikal manyalo tegemea ka gionge chia to joma nigi shida Kenya kaka yudo kijende maonge tich kata joma nyalo rise up but stabilize the government machak mi jita shida nikech mano koro
emo mineno ko wacho ni shida makanya ka koro kengeni ni en sirikal William Samoei Ruto sama ekonomi ogore piny biro gore ekonomi makre nyaka ge wasingisho de gore piny mama betiyo ogore across board koro honesty ema woko ge sirikal makanya ka to kar honesty kar mana wacho adier ni jokram na singo mabende jatend piny Kenya no wacho nyora hinya wangi ginero mabende osebedo ka duoko piny Kenya chien kotende kod weche mag mibadhi jatend piny no wacho ni weche kotende kod mibadhi kaka omenda nikech ing'eni onge kar miduogo japiny osuru to japiny ok ne ber mar osuru mabende ochulo nowacho ni dhi bedo kodi norode duto te mago mag mibadhi hinya kotende kod kuo mag omenda odhi bedo kodi norode to tite be koro satiyogo ma rode okidi ndalo moko ne wapenjore nitie janejira moro nowacho statement moro e ndege kodhi kamoro ni jakuo ok nyalo yiero polis kaka jatendgi polis bok nyalo yiero jakuo kaka jatendgi nitiere gimiluongo ni value gi culture mar piny ka corruption e order of the day to konyal chopo koro ong'eyo kien ma kipenje maber to ker nalo mane jalup kelcha comment ane issue mag mibadhi to kama mibadhi osebedo mainstreamed e culture mar sirikal ni koro ngata kata mibadhi wapenjore ka ne wapenjore e policy think tank moro niya be nitiere tender kata mar bilion 10 minyal timne tendering process piwa mok mibadhi wuok ngata nyaka joma tiyo sirikal wacho ni no be wanyalo timo tendering process mar kata bilion 2 piwa mana okete pre-qualification wadhi tendering process kowuok tendering process okelu otimnu check background verification omiu tender mabibadhi kata siling achiel oko mingato oko wuok shida mane Kenya ka sani koro yudo ka jok ma tek jok ma nyalo timo tender maber sirikal ing'er sani kata ne momiya tender Wicliffe nas apply moto kamul nikech weche mag mibadhi ang' yude maybe ng'ane dwaro yani ena musuko masama pesa wuok ni man koro pesa biro ni koro Sharon koro ma pesa ni koro kumiye ngowa ionge gi faida koro yudo ka joma nigi integrity manigi biashara moro yare kaka in gi yan ok dwar biashara ga ngowa gi sirikal odong ne koro jopap koro mane mo winjo ko wacho ni ka kero wacho ni odwa mainstream odwa golo corruption unga sirikal koro penjene niya what is corruption to you, Kir Makenaka? To corruption, gi manifesto yore mage. To ere kaka ing'e mage. Tidwa gole yore mage. Miwinji wachogi. Mage to kusungu luongo ni rocking chair. Don samoro bende dwachi ni gisetimo okenge mopogore mano mar geng'o mibadhi kuom ranyisi wang'e mbui mar e-citizen ma bende jopiny donjo kanyo mar yudo services mago mag piny owacho don neno ka services duto te madero mal 9 nodar oter kanye e-citizen pay bill en mana namba di achiel madhi agula achiel dong neno higa mokalo no koke higa malo 2021 ko wacho ni kare ng'ato nodhi odonjo e-citizen mane morocho dong neno wacho owache gazeti nitiere ng'at ma kane chiwo par tariyo dhine teknoloji olos gi dhano emomiyo ka waluongo ni valucha ka corruption ye Kenya ka ti consolidate wacho ni yo ma pesa donjo go consolidated account iketo ma transparent mudo je consolidated account donge medhi tim go tendering mar gero yocha nikech ang'eni weche mag mibadhi to popong kata mana oganda bende nyalo wacho kata mana ni citizen mbui ka tinde donjo mar citizen nyaka chulo siling 50 no bende oganda bende kata mana ka penjo ni dhi kanye kata kamano Nyafuanga kodonge weche motendre kod visa ing'e nyaka sani bende jatend piny osetimo limbe e pinje madi mohewa wacho ni 40 to kotimo limbe e pinje maket kod magi piny Kenya to biro bedo ka yudo ber mane nikech kinde ka kinde inyiso ni ber biro bedo ka wuok nikech koro mae kinde ma bende koro nene duoko lwedo kuom ranyisi ka koro inyiso ni koro oyaw visa kata mana donje pacho ka maonge kod visa pinje ma bende kata mana jatend piny Kenya osetimo limbe gin bende giyawnwa koso wane mwayawne pinje duto to kata mana pinje ma jatend piny Kenya sero kata mana weche mutendre kod keto mwandu gin to giyawnwa koro mane penjo ni to ka gini ber ko ber kama dak time gi pinje ma economists gi riek dak time mokwongo kane watimo nonro gini dhi wuogi gima kesungu luongo ni reverse psychology mangiso ni ya kaka na oboda ngata nyalo donje donge wakete at face value koro wawe kete ni verification online cha koro wakete kete free ni Kenya koro oyawo boda koro na identity kende wakete ni there is a high 100% ni in kaka Sharon serikal ichuma na identity ni
tichopo koro wakete ni 100% application rate success rate wakete kamano mangiso ne jawagunda mora mani Somalia madwa manigi paro maracha embassy mar America koro donjo ne Kenya obedo mayot koro yudo ka pinje mane terrorist pinje mane kelo tourist Kenya ka koro ngiso ji ne bed motang koro advisory chi bed motang e piny mar Kenya nikech Kenya osaketo yore ne magarita kwe koro nyap koro ingene koro ne reverse benefit cha koro joma ne do biro Kenya ka visa wacha ne kikidi idhi romo gi jawagunda Kenya koro inde Tanzania koro arita kwe ni en kima king'iye ti analyze policy kapok wadhi weche mag kata na mag visit mar Kair we analyze policy vertical and horizontal joma biro makelo nwa visa Kenya kage makelo nwa pesa Kenya kage wadwa ngado pesa mar visa mondo ji donj Kenya kama ng'eny koso donjo Kenya kama ng'eny what is the impact in security odhi kelo rocho weche mag security nade to weche mag security ni be biro yiene tourist kata tour company kel ji Kenya ka now ker kado wuok ne dhi wuoth pinje maoko mar loso uhusiano mar piny Kenya gi pinje maoko gik motimo Kenya lo tim gi ambassador although ber odhi okelo uhusiano inya tim gi ambassador number 2 kane Modi biro Kenya ka dal moko notimo research dal mane president man Modi bi kapok no Uhuru Kenyatta ma president to wacho ni Kenya gi India biro bedo ga achiel mondo mi gimi luongo ni medical tourism mondo mi idara mar thieth ma India kako sa develop biro konyo jo Kenya ka kaka no wache no e kaka do rum kaka ne wijo wache modhi wache University of Nairobi ma ngane Modi biro choose speech kaka rum koro serikali ne ya diplomacy mar president okon gima dhi mbele en gima kisungu luongo ni good will ka Modi osebiro Kenya ka mutieko kaka nawinjo na wacho cha koro it is the government of Kenya koro oro representative ge madhi India to follow up a promise ka mukisa kitu imana chungna un katado no wacho wach moro kada ne mbui kada ne a citizen no wacho ni ka Jack Ma nari Alibaba no biro Kenya ka ene mokelo Jack Ma ali Kenya ka Alibaba Kenya ka to Jack Ma ko wuok to de Rwanda to ko wuok Rwanda to dok China kodok China to president mar Rwanda ogone Jack Ma simi kendo ndikone ni kani biro Kenya ne wani gi diplomacy mane wawinjore ni ya wadwaro platform mar Alibaba mondo wakete gimi luongo ni mwandu mar jo Rwanda mang'eny nikech ng'eny Alibaba ne global audience kama mondo ji otigo goods mar Rwanda no skete Alibaba mano miyo yore mag ohala mag jo ohala mar Rwanda odhi mbele lang Kenya ka ng'eny kaka ne Alibaba biro to bara cha to wuok odo ogocha kuneno oge benefit koro limbe mar ke ber kawan gi miluongo ni goodwill to ker mar Uhuru Kenyatta no wacho Strathmore ndalo moko kane gi launch SME weche mag ohala en mana wacho kende ni da bede ni investor neka madwa chiwo pesa to cabinet secretaries do pongo ka to nikech investors onge aparo ni ker ne mana gi ji achiel ariyo Strathmore University nikech gi itemo wach ker ne insinuate kata temo wacho ni ya mi badho sebedo Kenya kama kata joma tiyo ne serikal ni mana gi interest ma kofwenyo ni interest nyalo bedo maonge to chiano onge koro conclusion en ni ya shuttle diplomacy mar Kenya ka okotime gi goodwill to ko bi kero Kenya ka e yore mang'eny mane kaka timega oko bi kero Kenya ka koro ibiro mana ng'iye ko chako duwo higa manyien ibiro winjo ni president ochako dhi Israel ochako dhi Egypt to gichiwo press conference gi Egypt tingeni ker kadwa dhi seminar kata dwa dhi e weche mag alimbe to kata dhi Egypt jo Egypt bedo piny ma draw their demand mag wacho wan gima dwaro Kenya ka wadwaro ni yore kata ma wabed gi thuolo mar uso mchele for example kakera sadi kocha musa wuoyo nikech pronunciation mar kere merito ga diplomacy kosa wuoyo kore no duogi kore yudo ka diplomats ma India ma Egypt koro nyalo engage Kenya mondo gius to ma Kenya Egypt ok bisau ni Kenya ne wawinjore ni wadwa uso mchele unu usti koro kelno ti manonge koro gerruok moro ma okadwa insinuate kata okadwa wacho dok betimore lakini kwa ng'iyo presidents mondo project with the future
tibiro yudo ka seche moko ber biro bedo matin. Bende ng'eni jopiny be nyalo penjore nang'o ne ing'eni pinje mamoko ma bende obiro bedo kwang'iyo kata mana mag Afrika gine gi tong' margi ne pinje mag Afrika. Ing'eni Kenya iwacho ni nokwawacho ni koro wan ne chal ka gima koro nwayawo the world ineno wang'e ne kuom ranyisi piny Rwanda machiegni chieng' tarik 3 dwe mar 11 mana mar higani Rwanda noyawo tong' mare mano borders mage ne pinje mag Afrika. Ting'eni wan koro wan wayawe ne piny mangima ok wawacho ni Afrika kende motelo bende kapok ne matimore kapok jatend piny Kenya ochiwo lendo makamudo chieng' manyoro nwaseyawo borders kata mana tong' magwa ne piny kaka Singapore, South Africa e kind mamoko. Diplomacy ni gimiluongo ni strategic interest. Ok yawo ni koro yawa ni ambe wasayawo. Koro mae mwasebedo to kata strategic interest marwa kaka piny kata geno marwa yawo boda en ang'o? Ang'o miyo wayawo boda? Mane piny maduong'. Ni digital economy ang'o miyo wayawo boda? Jogi manyo pesa gi yo moro amora. Wayawo boda ni koro wayawo ng'ama dwa visit Kenya kaka tourist visit kata gi siling 50. Nikech ng'ini tourist ni kelo Kenya ka sharoni gi miluongo ni tour company. Emane kelo Kenya ka. Sani ka ang'e tour companies moko kaka mag osiepe iyudo ka idwa dhi sani ka dwa dhi tour Singapore. Tangiso tour company ng'ena nigi interest Singapore. Adwa dhi Singapore. Taka giga nago. Tamiyo tour company. To tour company apply. Kaka joko sana ma is a tour company, one is a tourist. And which mag visa onge. Kata in midwa dhi America sani to kambi mar America wacho ni idi as a tourist. Kata be mane visa tiye tek. Gin portal mare gin keto ng'ni tourist kelo pesa e piny. Koro kwa jangu wawachi no yawe ni tourist. Wadwaro ni expectation mar sirikal ma Kenya ka en ni kibiro Kenya ka to maybe ibiro spend Kenya ka ichulo no pesa after short time iwuok idok. Koro ni that flow of money omono donji. To onge piny mangima mosa ya border na ngata kata polo nitiere gate. Ok yaw nikech samede yaw koro ok en Kenya. What is a country? Like a bit identity. It's no what is a country? Can define a country? A country nitiere gimiluongo ni nation state. Joluo waluongo ni Luo nation nikech wan gi culture marwa, gi language marwa, to gi value marwa, timbewa kod chike. Koro Luo is a nation. To a state koro kaw small nations to kelo together. A nation and language winja wacho ni wan kaka Luo nation iyudo kata an kata pod an part of the Luo nation. To an Nairobi ka. To a state kaka koro Kenya is a state and nyaka obed gi geographical boundary. Man the definition of a state. Koro luongo ni nation state. Nyaka obed gi boundary ne, nyaka obed gi national anthem ne, nyaka obed gi value mare, nyaka obed gi border ne maber kuma nitie. Ki wacho ni this koro visa mara mora. Mangiso ni Kenya ok en country. Technically king'e diplomacy kata king'e governance. Nikech ngata nyalo bire. Koro mangiso ni king'e technical gi which maler to en miriambo. There is no borderless piny mangima. Sasa ngisi kata polo nitie ifudeji. Ok yabuko ni koro ngata bi. Ka ngata bi te wacho ni walk in walk out. Walk in walk out mangiso ni onge border. Chalka gima garbage in garbage out. Garbage in. Nikech kana border mar Kenya gi Somalia to penja na mara ija kanye. Duoko na nene you don't have border. Nikech ma walk in, ma walk out. To inge maler ni this is not a walk in walk out. Mangiso ni ko ken walk in walk out, mani nitiere a condition ma iene ngata ma da biro Kenya ka mondo bi. Those conditions ne biro process tigi kisungu luone visa cha. Koro ki golo visa. Ti maintain condition. Ti medo pesa. Ti wacho ni we are still a nation state. Ti wacho ni wan gi value. Karetima. Ting'e Nyafuanga mana kaka iloso, ing'eni mano bende kela kata mana paro moro. Ing'eni mar mondo mi jatend piny por kata mana wach weche makamagi e galamoro. Nyaka bede gi insiders, jok machiwo ne paro. Akeni koro wase jok machiwo ne paro, koso watim nang'o. Nikech koro wan koro wachal jodwar. Wan wadwaro ni uchumi marwa rach, wadwa bero uchumi, mok wangi kata mana ni pesa mwayudogi. Ber achiedh nade mage mabende biro bedo kokelo. President ma America nowacho ni the buck stops here. Shida mora mar piny luare mesa kir. Nikech ochalo kaka is the father of the nation. Koro issue mora ni advice rach mano koro kwa wache. Nikech ker be ng'ama dhano. Kendo ebe nigi value ne,
en gi understanding mare, en gi pache. Now, sama ne yawo border ma Somalia, dong sirikal ne nigi advice, dong wakwer ka, moluong ji e forum, Wicliffe, wachane, isetiyo Somalia, mo explain, gi evidence, gi presentation. Our idea ni kiko yawo border because of achiel ariyo adek ang'wen abich. Sirikal un evidence ni wanoda yawo border because now East Africa community. Samane wachak wadhi, samane dwa ket kata Somalia a member of the East Africa community. Mo chako luong ji mobedo, wachako bede seminar, wachana pana, ng'amo chapin kaka mar Somalia onge. Lakini an organization kata member state nigi gimiluongo ni rules akang'o gi regulations. Samu keto piny ni obiro bedo member of East Africa manyiso ni flag mar EU cha ni kocha. Koro passport moro mina watiyo go mar kala blue kiang'o acha. Koro gibi ni print kocha. Manyiso ni value marwa kaka country kata integrity marwa. Kisungu luongo ni you are an average of the 5 people associated with. Manyiso ni ya ke manyo average mar chi abich. Koro samudu keto ng'at mara ichalo ng'amo no perform be the page kata moro de yudo 35%. Koro ing'ano yuwa gicha timbre nade biro piny. Advisors mag ker wachalo joma thothopi. Sameno koro wadhi. Maya momiya wacho ni ya. Dialogue mana jakom oloso cha ne en gima ber. Yana no goodwill ne nitie. Ne en a very good idea. Nikech dialogue cha ema ne bedo to kete economist. To ng'is economist ni present no an state of the economy. Mana mwana kaja komna luogi mo. Tadong no pedo presented manya kanya gi romo nyaka gi jatend migawo mochung' ne weche mag omenda kachoka. Koro kanu saketi. Goodwill ne onge nikech ne nitiere gwandruok. Ka goodwill ne nitie to goodwill ok ni kata mar side mar sirikal kocha. Goodwill ne onge kata side mar Azimio. Nikech ngin the answer ne ni ya. Ker ne medo ushuru kane ging'eyo ni ya ni Kenya onego chul gowi kendo Kenya nigi shida. To Azimio ing'e no dhi kocha kawacho ni koro cost of living ba nyaka duok piny. Koro neno recommendation ka. Koro kel gi mesa koro implementing. Nyaka sani dong binge ni nitiere iwa kotenre kod report mar NAD kwa nyaka dore kod TWAK mar pek. Koro kelo ba implementing. Mana momenyi inyiso ker ni ker kisebedo ker mar piny to nitie decision moko mekawo kata ok berni. Emomiyo subsidies cha na support. Weche mag dollar, controlling dollar ka, an na support. Nikech na ng'eyo. Koro kisebedo ker, ichalo ng'ama baba mani ot, misefwenyo ni makosa nyathi otimo, to kigo nyathi ling'a nikech nitiere achiel ariyo adek midhiero moko mibedo kaka baba. Koro kuma koro wachomo ni, koro wachalo joma koro osedonje e pi. Koro sani, donjo Kenya ka dhi bedo matek. Nikech ing'eni department mar NIS manyayo cha ing'eni ok divunja nikech verification ing'eni ki apply visa ne watimo ka training kata seche moko idwaro diploma to be Kenya ka from Djibouti koro wadedo go Kenya ka koro kidi each citizen ti apply ne kata advice gi ting'eni nitie verification modhi king'iyo star kaka verification modhi the last people ma verify ni ng'ani maber and the National Intelligence Service ma wacho ni ng'ani ok en jawagunda. Digital verification ne question mawango the National Intelligence Service ka podo yene gi tich podi gi tich gima nonego gitim Sharon ni ya anang'eyo maler inena visa ni nitie jok ma apply go tinya rito kata na 6 months emi ng'e nok yude ayuda miwinjo cha ebe nok to yude ayuda miwinjo golno nok to yude ayuda mano mar bire e piny Kenya meneno ne koro no golne ebe nok yude ayuda noko okinde ebe nok okinde koro nonego gi make process mar visa nikech ni wacho ni nitiere mibadhi nyayo maka in gi jogi moko mag visa tidhi painting iso joka to process koro ing'e sama badho osebedo to sirikal onge weche mag ni jatiji sirikal ni dwa luwo visa moget manyuali to maybe ne an gi yor mibadhi kilo ne visa par baba los na visa par abro mi pi modho koro ing'e ne magi pi modho gi e boko gudilgo koro in mani apply marija to koro ing'e ka mibadhi osebedo kawuono wacho ni pi modho ng'ato kelone kiny ng'ato kelone uruya ng'ato kelone kiang'o ng'ato kelone donge mano kelo shida mar passport. Koro ena weche mag mibadhi ena ni ya diagnosis mar shitwa rach ing'e ka diagnosis osebedo marach koro ithiedho gi marach tuowa e visa cha ne nang'o rach mar visa ne nang'o
uketo border free, fine. Rach mar visa neno. Visa was not restrictive. Nikech kana visa restrictive weke wacho ni visa ni ingeni gini waonge staff capacity okaw so long. Koro instead of kaw so long, koro waketa electronic. To electronic, but part of the national intelligence. Nyaka puoth. To cut national intelligence of puothe, lakini koro then there is not a country called Kenya. Nikech koro en walk in walk out. Bangi sanu waonge border. Itimo border na. Koro gola tung mago. Itimo tung na. Kopo ni en walk in walk out. To border enango. Itimo border na. Do wach ni koro joket mwandu bende koro bro bedo no luoro kosa. Ai momiya asagisi ni reverse psychology mar policy ni. Policy kiloso. Nitiere chalonga maloso infrastructure. Nitiere kisungu luongo ni externality. Externality and consequences mag policy miketo. Kata project metim. Externality nyalo bedo nigi berne kata gangowa gerachne. Mangiso ni positive externality kata negative externality. Ka gero yuka. Dugeno ka wagere yu. Mangiso ni biashara dhiti mwana nade. Didhi mbele nikech transport. Lakini nikech buru. Kure yudoka community mani around ka. Kure yudoka yo accident ng'eny ka. Kato wunde nini buru gike angowa. Kure homa ng'eny. Kure yudoka yo kelo tuo, which is a negative externality. Yo kelo biashara, which is a positive benefit. Kure gin sama ging'iyo ni gichalo gima ne ong'iyo mana positive externality. Ni gima mondo watim, we break the border. Ng'ato donji. Kaja wakachako donjo ni thupcha. Koke fwenyo ni kare tourist, kare dak tourist ibi. Yapana. Tourist ok bi Kenya ka. Nikech ing'eni the intelligence mar jo America wacho ni ji mang'eny IMN donjo Kenya ka ni gibiro tourist. Nikech koro processing yot. Mar ariyo, pinje ma otenrego ok en pinje maber. Watenre gi Somalia ka. Watenre gi Sudan ka. Tulo dongo much Sudan. Watenre gi South Sudan ka. Kakuma refugee camp joka politie. Koro gima joka kuma refugee camp timo en doga Sudan du. Kota South Sudan kaw passport du. Kesa kaw passport to apply. Kesa apply donjo Kenya ka. Tim gima ji tim America. Kesa donjo Kenya ka yet passport. Magi are possibilities. Ikech kata saba visa nitieni odiochiengu tieno imako ji moyali from Ethiopia. Dweche ko kalaria de timinjo ni no mark illegal immigrants mag Ethiopia mag Eritrea. Dagi kamatin ni no mark ojo Somalia Mandela. Dagi kamatin jo South Sudan ke jok mage o kautir to nikech atien jo diplomacy metemo ke penj maonge media maonge news minano ne jo habari ok ng'eyo. Moko bende kadho. Be kadho. Mana ngini mano riwruok mar NIS mano mar intelligence kanyakla kod obila jolweny mapacho kan nitiere kod ting ahinya chakre dwe mokwongo man tarik 1 mano mar dwe mokwongo mar higa mabiro. Angeni pod wantiere gi twak kanya kwar mgajwanga no kanyo ka Sario Seroma kendi neno nada donjo piny Kenya Maonge visa yoro no ai mago magote machoka rede ka uchiel no mbui mar Facebook gi YouTube ano ka moko kuom bendo chako oro ote habro bedo ka somo gi kata mano nya kwar mgajwang yena mar mondo miako yoyo matin wagad pi mar mondo biwaduogi gi twak makama ote magi bende biro bedo ka somo kik dhi mabora. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako diga tedo. Na biro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo. Gi Jailieta mana e Ramogi TV. Mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele
nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny pur generally. Egome jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Sasa vile uliambiwa that tumeshinda ulihisi aje? Nilifurahi na nikashuku ni kama itakuwa ni ukweli ama ni zile phones tu wanapiganga tu. Lakini sasa si umefika? Sasa nimefika, nimeamini ni ukweli. Umeamini ni ukweli? Ongelesha watu nyumbani, waambie vile wanaweza jipanga pia wafike hapa pia. Na saambia hii mchezo wa jipange na views sasa ni ukweli kabisa na wanaweza cheza na washinde kwa venye mimi nimeshinda. Nyakoro mgojon dakika na ng'wen tok sario marukinyi machiegni okang' mar ariyo. Wadhi nyime gi TWAK e chenro mano mar piny. Kama bende mbaka mabende wagoyo odiochieng' ma kawuono en kaluwore kod milome mabende jatend piny Kenya nochiwo odiochieng' manyoro e nyasi mano mar hingo higni 60 mano mar jamhuri mabende natimore e pap mong'ere kaka Uhuru Gardens mantiere buore Nairobi. Kata kamano nyaka sani koro en wach mabende noseyangi ni chakre chieng' tarik 1 mano mar dwe mokwongo higa mabiro donjo e pacho ka Maonge kod visa oyaw ne oganda mawuok e pinje maoko. Na pinji ni chwalo ote magi no biro bedo kwa somele mago magote machoka Redik au chiela no. Gisani kinyalo ketina moko kuom ote mabende haneno ka jopinyo oro. Jopinyo aneno ko oro ote mathuth to kaneno ote masiro TWAK makama. Paul Audi wacho ni Sharon oyawre ok ber ka jatend piny yiene jok mawuok e pinje maoko mar mondo mi donje piny Kenya maonge visa. To wan ka wadhi e pinje moko to nyaka ibed kod visa. For example, kiwuok Kenya kidhi South Sudan ichandowa sana. Wacho ni jo migration ma South Sudan maki nyaka kanye. Wacho ni president nyaka ng'i wach ni maber. Ote machielo en mar Ruth Nyathi Ochieng'. Wacho ni wach mar donjo maonge visa dhi miyo nyaka Al-Shabaab thuolo makare mar donjo. Jogo magin wanted bende nyalo wuok kata donjo e yo mayot. Biashara mok ni kare bende dhi medore. Ngima bende dhi bedo matek. Iwacho kanyo bende ni apenji ni jalony ni bende oneno ka intelligence mathurka nyalo konyo fwenyo jomaricho kose gibiro mana kwayo asoya to ji donjo kata wuok. Nyafuanga ni kama tek ibiro bedo idwoko penjo maket kod mano. Jemaima iwacho ni intiere gwenge mag Bamburi Mombasa. Iwacho ni visa ka onge to jonjore dhi medore kasto bende Kenya dhi nyalo pidho oganda tandawuoya mowuok e pinje maoko kabiro Kenya. Ote machielo iwacho kanyo ni donjo nono ne okonego jatelo keti nikech wanjo Kenya kata kwa dhi oko sani to other countries nyaka tidhi gi visa. Koro onge tiende mar mondo mi oyie konyo jo countries mamoko ni biro e Kenya nono to joge jo Kenya to tame. Iwacho nyingi nyanga janimo. Ote machielo mana mapiyo kanyalo somo kendo mar Derrick. Iwacho ni an gima nyalo wacho en kama Sharon. Wawe uru jatend piny Kenya mondo ti nikech sani
wakayo mana gima ne wachuoyo. Wacho ni neno Ramogi TV kintiere gwenge mag Rongo. Nyingi Derrick Jaflet Jakosiany. Yoro kama na nyakuomo ote mari. Katika mana ngeni ote pod thoth. Katika mano yeno mara mondo miwamaka gi kanyo. Ngeni obro bedo kwa samo moko kuomgi. Kapo kwa teko chenro makama. Wicliffe Nyafuanga kineno kada mnaka koganda mapacho kendi loso. Ahinya kalore kod dwaro mar yao. Kada mna donje piny Kenya maonge kod visa. Diwachi na kaka jalony. Moro bende no penji penjo kani. National Intelligence Service makanya to bear is one of the best Africa ka. And nyako bed gi gibilu ngun institutional support. Nyako bed gi goodwill kendo serikal nyaka bed kode kamiye teko. Koro intelligence service nyalo mi advice to decision in Mary nikech kisungu moro mane wijo na president mamera kwa the backstop here mangiso ni president nigi teko mar National Intelligence Service. The president nyalo ngiso the National Intelligence Service nyalo ngiso president ni ker gima mondo watim kama. To mano is just an advice. Kata mano medo paro. Koro kere ma gimo omiye gi National Intelligence Service, the National Intelligence Service ni mosa miye koro en mondo obedi ga chiel oteg wachne. But a kind capacity man National Intelligence Service to gin go. Talk de watch kaka wijo ka Derrick watch from Rongo ni where president oti nikech we deserve what we get. Samaja njoro di Rongo. To tibugi mara chiro ne ka be affected. Some economy gore piny nikech kuro weche mag arita kwerach gore piny. Emiwinjo ka ng'ato bochako wacho ka ni Kenya GDP mang'eny koro pidho dhi bedo matek. Owuoyo gimiluongo kata ni infrastructure. Ng'en system mag Nairobi car system nitie. Sani kidhi Isili, nikech an Isili almost daily. Gigere. And building to building. Copper, Copper 28, boro minano. COP 28 minano de Dubai ja. Kini greenhouses, kata emission of green gas. What an issue and ya cities will be smart. Anange lecture moro mak UN you nothing monone weche kata mag green gas Nairobi. Result marage kingiyo tinyalo ywak nikech ngene to gik makamagi jowagunda kosadonjo piny ma okoriere tir. Koro gin interest no gi okochuno gi. Eno gara gi monyalo gero. Nikech en no man's land. E borderless cha. Timate mag medwaro ji odonji los pesa ya. Koro ngat mora madwa biro kanya ka Sharon manigi gini interest kaka tourist, investor, jelimbe, kiango, biro with visa. Kenya is not number one visa page mangima, tourist page mangima. Rwanda accept jedi. To Rwanda ine no mna baboons ka. Tourist ma Rwanda Kennedy. To tourist ma Kenya Kennedy. Ka tourist mo dwaro, then visa is not a problem. Hamo wacho ni the theory of change mar jogirach. Ango mo inform weche magolo visa. Udwaro bedo a global as economy. Koro Beirut ker masari ka ngamo wari ngene war joka is a global as economy ok dware ga nikech idwaro ngato no ket system moro ma o control go. Ebo minyo all nation ok dwaro gibi luongo ni globalized economy nikech kusa mwisa keto globalized cha ngato maki gi kamoro koro gibi nyalo timo onge. Piny en ger piny. Ger agriculture, ger education, ger manufacturing, ger health sector. Wacho no bukoro ko agero weche mak ticket kod mano chal ka gima koro wausore makata ko kwalando. Kore usori. Gini onge, there is no idea ka other than keto pesa Kenya ka. Onge ka Kenya timo nono me yude kata wasangie mangisa ya to kare ker. What is the agenda? To agenda wacho ni those who are kiangowa or deny globalization. Koro Kenya kema do promote globalization. Tingeni kinde ka jolimbe timo limbe pachoka. Ginyalo bedo ni gitimo limbe mar neno luasi mopogore ma bende wantiere godo. Ka ginjo ket mwandu, gibro bedo ka ginyo luasi ni ka keto handa ka, obro bedo kotimo nade. Yes. To wacho visa bende kiwacho ni kore donjo maonge visa to samoro luasi samoro ok ni kare. Samoro kora mana bunge manego bedni kuonde limbe mopogore bende ok ni kare. Ok ni kare. Koro anyalo prophesy ne ko gik January tibiro winjo ko wacho the government put lots of systems strengthen the system ka mondo ng'e kaka gino timore to ko bono bedo introduced tibiro ywaye mos ka ngaji kia ibiro gole mos nikech en gimo bitimore globalized pinje kaka wane pinje mar achiel mar globalized economy digital economy mar world mana to onge ngama nyalo deny sani koro gimedhi tim mbele ka
en ni odhi temo time matin tibiro ne gaps nitie. Kati ng'eni ng'at mani Spain mo apply ni biro Kenya ka to nitie gima iluongo ni verification. Dongo wach digital verification mai dhi tim gi dhano uso machine dongo dhano ma dhi tim dwa verify ang'o identity barang'o mar ng'ato. The identity verification is an online thing. Ebo miyo kiero ni pesa to ndiko ni yore pesa ne shalo mana ya identity to ka identity nyatim online, then authorization mar digital no. What is the basis of authorization? Authorization mar identify ni ng'ani en ng'at ma dhano. Mangiso ni the document ni iluongo ne never to research about ng'at moro penja nang'o mi birth certificate. Mondo yangi onyoli kanye iwo birth certificate and to can prove ni you are born nikech ka ng'i kama asanyuola no sanyuoli. Koro gichabi gima kiso luongo ni authorization mar timo kod nyuol bedo kanyo no ma Kenya ka mane mo birth certificate dwaro. Koro birth certificate mi teko mar bedo ja Kenya. Koro bedo Kenya ka mi privileges authority moko mar bedo ja Kenya. Same ya oboda authority na kata prestige na mar bedo ja Kenya cha nitiere kaka mbwak ni di bedo Kenya ka mbele ka. Kenya obed very honest, sincere. Serikali ma Kenya ka. Obed very sincere. Nikech no merry go round bende no watimone. Impact mage rach moloyo bedo pej gima na ng'isi pinje machalo Europe ing'eni gidire luongo nang'o tax ng'ado pesa di moko 30 moko 40 to gingo go shida nang'o nikech ndara nywe school okichul apenje ka ng'ato ng'adi 40% to okichul school we swat it hospital okidi India it's okay university research team to magi ng'adi to pod wadhi manyo services mamoko teach base guaranteed sani manyo no tije bende oko ni tije oko gimany tije pinye ma oko kende kaka Kenya kaka no para cha dong yado wach kani minister ma ker ma foreign affairs yado wach ma Britain okwere ker dong no wacho weche moko ken Germany mokwere ng'ama nigi tich manwa value mi wija ng'isi mondo mi nene ng'isi cha countries ma serious new value system gi kweli nikech value system no ema understand kuma dake na dage jok moko ma yudo ka neighbors ma dem go Sudan ke ang'o koro yudo ka gotieno gini koka gini meeting gi goko koro koka dhi nyumba kumi tingizo nyumba kumi ni ng'eny according to value system maro ochuno state man nitiere mondik bylaws ni ka bylaws ogo bedo amended ka ok goye duru chiegni tok sa dek nyithindo ni magi are rules and regulation mag piny kata mag state kata mag piny mag government. Koro kwayo kaka iwinjo jopiny owacho ni adwa gise jopiny mokwongo jogi loso pesa. Koro kage timo mistake mo slide to gima keso nguluongo ni absolute verification cha. Koro mano ok en piny. Nikech samisa donjo Jomo Kenyatta International Airport kacha. Dogi ka passport di to joka kete system. Mondo ge confirm ni ng'ano oak manade. Ting'eni piny mineno wadake ni. Ing'eni passport inya los ma fake through the system. Mangiso ni kan gi pesa tanyalo to Uganda is corrupt. Anyalo ng'iewo passport ma Uganda. More ji no ok ma fake. Koro mangiso ni kan ng'iewo more ji mar Uganda cha. Uyiera donjo ko kanye e Kenya. Koro mane mawinjo ki itimo gima process luongo ni digital verification. Koro digital verification is visa. Mo menying machielo. Mana kamano to bende gini kata mna Nyafuanga e ot wacho ni samoro janyuol nyalo loso chik koseloso chik to nyithindo luwo donge to samoro bende janyuol nyalo golo chik moro e ot to penjo nyithinda inene nade bende nyalo tiyo dipani na ber bende kaka mna jopiny bende chiwo pachgi otime kata mna public participation jopiny uneno gini nade kosa mano ok timre no nyalo time a goodwill but defense security foreign affairs gi weche mag migration gi mago wenega Ministry of Interior because gin gi security component margi. Koro thothne gin idil kod gi policy instrument. Mungiso ne serikal bedo piny to loso policy to o consult National Intelligence Service o consult Defense and Security Council gibedo go piny gi wacho no do atimo kama. Koro samana defense gi national osebedo piny
no saneno gini nikech ok gimino wacho ni ok de gi yie nikech ing'en ma tinde kata Somalia ka to donja ka giyudi to jende Somalia mineno ni ok donja ok to donja ki dalo moko na dhi Nyayo House to koko na visa nikech nadwa dhi kan nikech border ma Mandera ne onge migration no lor koro kedwa dhi e mission mag diplomacy kata weche mag research tidhi Nyayo tiloso ni tidhi kocha koro ng'ato ng'isa ni Nyayo lor dhi ane kaka bende nitiere ng'ato Mandera no gi chanda nyaka bed gi law and order nyaka bed kamoro amora nyaka bed gi miluongo ni law and order kata Rwanda miwinjo wacho ja-Afrika no sami donjo Afrika no nyaka ng'e ni tin ng'ama nade bebe kidonjo Rwanda to gikaw details ni to gikete system ni to gifwenyo ni ng'at marach tibiro mana ng'ise ni bedene kama tin koro ok timre all over the world waonge gima kisungu luongo ni case study en miwa na example gi piny mosetimore nade piny mosetimo gini successfully koro wati gi case study ni mondo wa draft according to policy marwa to gi value marwa ma Kenya ka mondo kwa sa draft to implement to kinde ka kinde case study kata mana kana jatend piny Kenya losi winjo ko ojawacho ga Singapore economy ma Singapore kaka nodongre emomene piny Kenya samoro timo kata mana gik mamoko Singapore noko dongo gi borderless visa gima penjo ma penjo ni ya globalization ni en mar Kenya wane modo perpetuate globalization ni Uganda mineno ni Uganda mane tong'ne dong Uganda nigi lesser restriction ndalo mane Syria omuoch kana lweny ni Syria dong Uganda no wacho migi jo Syria chigna 2,000 to jo Somalia di mane Uganda nigi miluongo ni ya open border lakini timo gimoro ni ya mea ji 1,000 mane gi shida officially tamanya identity ni 1,000 achiel en ng'ane gi ng'ane koro ok tima ni bukori ni timo ni walungu Singapore ok en borderless Singapore en government policy ochalo bi yiero bing'eni kidhiye to oyieni kaka japiny yiero ng'ama idwaro to kiseyiero ng'ama idwaro to koro mang'isi ni ichamo olemo mar gimitimo nade gimiyiero koro yiero to timo dhiedhe yiero chiko yieni yiero but nitiere consequences koro marwa ni odhi king'isa kipenja to awacho ni odhi keto shida madhi 7 wadhi bedo gi problem mar security very soon Kenya wadhi bedo kopo ni ne kaka iwache ni koro wakawe absolute kaka wacho ni wadhi bedo gi shida mar security Kenya ka very soon number 2 wadhi bedo gi gimiluongo ni pesa tide yude to wadhi bedo gi shida miluongo ni lack of investor confidence anene ya ng'ato biro wuok pinje moko mabele ga to biro kelo shida chiel kama Kenya kane pap to nonro biro iwacho ni ma ng'ama nodonjo Kenya ka using policy mar ang'owa mar borderless koro investor confidence odhi road number nitiere prestige ma wan go kidhi e pinje ma oko Sharon ti ndalo mang'eny tiduo Kenya ka tidonjo Jomo Kenyatta International Airport ka nitiere prestige ma in-go ka ja Kenya sunga nyadhi mi kidonjo tineno kondik ni foreigners ka to wananchi ka to East Africa ka koro ne nyadhi no en social value marwa the more strict muketego the better nikech ni donjo kaka ja Kenya koro ka value wano onge to onge chieng' moro da wade bura ka piny moro ma Kenya ka to nyien moro wacho na wach marach nolungo wach Wicliffe Kenya bigimi wacho na Kenya ko kan gi pesa tang'io visa agdhi ng'io passport hano jok kamano koro no ka nyadhi na chano tamore yani iyudo ka nyadhi na mor kata pride mara ini woni onge kata mana gi security nikech osagisa itugo gi Kenya ka kamano milion achiel ka adhi immigration ang'io go visa nikech jibe maloso gi gi what do you mean abiro biro Kenya Wicliffe kore no ka nyadhi chane mano koro value kata prestige sama prestige no sabedo maonge mawito ne chairman ango mar report ni na neno ng'at moro na neno jawagunda moro serikal adwa nutek charge mwan koro mani ng'e ni onge go nikech ibiro dhi security kisa di security timinade
tin mi di bedo ge shida yani ionge ge teko nikech ing'eni corruption nitie. Chien mokala mana kolo is the basis of trust. Kiriambo gari tino police ing'eni ok di irol mira anti bosa ne dina da fuande nikech ing'eni kedi nda da fuande ta fuande biro luoro ga chito ngiso to tielo machiegni ne daka na kataya ni bebe taya ni kono mangiso ne you don't have confidence in the security institution. Confidence kusa lose institution mune ubede ge confidence obed mar serikal obed mar ot obed mar committee obed jok mis associate go obed mar friendship ka confidence osa rumo ma confidence rumo completely kono the impact ni ya kono Kenya en gimi lungo keso lungo ni no man's land. Nitiere issue mag relational diplomacy na sawacho Uganda ok bigo koko nikech Uganda ok ne interfere e diplomacy ma Kenya pinye man go ne bok bigo koko ini bilo mna winjo gima dhi timore boda gima dhi timore boda ka gisatimo gine boda to koro impact relationship ma wan go kata Uganda nikech giwacho ne ya ng'at moro amora madonjo Kenya now is a no man's land. Koro bedul very careful at the border. Sama careful moro nitiere at the border mangiso ne ya speed mar movement of goods madonjo Uganda kata madonjo Kenya obedo slow down. Koro gini ka ng'iye to oracha aka onge ber mora mora oko ber so oko ber kama tin ero kama na Nyafuanga waka nena ote mogik kase ka ote mogik nikech banano ka sa bende rio record waka matamre gi nono ote nyakoro mga jong mabende sibedo kioro bende ntiere Daniel Chieng Jaber iwacho ni Sharon yaore piny Kenya iuso to wakia ka jo Kenya kokwatang warumo iwacho ni nyingi kanyo asewacho aya ntiere karam ni wacho moro kendo mabende nyalo somo mapiyo piyo kopogore gi mano mar Daniel asesomo oketna ote machielo dano mar wacho ni kata tuoche biro donjo kaka Ebola koyaw boda wacho ni Ruto semeo Kenya oko badhe kata ji hinyre Kenya wa aya mano paro mochikanyo gi janeno Engineer Lazaro Kanyambok iwacho ni I pity those who rely on Ruto political speechless ground things are different wacho ni koro Kenya at 60 we are being transformed into a consumer nation. Wacho ni sani president odich export our skilled laborers to other nations nikech creation mar employment otame. Ote machielo bende Eriko Kizito iwacho ni mano kaka jirende wadwa medore Kenya. Sani gidwa mako ohand uso njugu, kahawa, nguru kod kwecho e batha peini. Mijengo gidwa pote kachwarni. Aya, mano ote kanyo modonjo. Machielo mabende nyalo somo mapiyo. Ongena Elias iwacho ni Ruto owek chiwo thuolo malach mar donjo e Kenya kamano ni mar Tanzania kae sando wainyo wuoyo iwacho ni nyocha kae kane wadhi wago wuodwa wa Tanzania koni no sandwa ni gari mochunwa mar mondo mi wachulo omenda maromo siling 10,800 ma Kenya ka koro ko yienwa mar mondo mi wachope liele to Kenya ka jo Tanzania donjo ka gin thuolo manga masando gionge Ruto onego par diriyo kapok oyaw thuolo ne jopinje maoko mar mondo mi odonj e Kenya. Ote machielo mabende bro bedo kasomo en mar kinyalo ketina mana mapiyo nitiere kanyo Austin Oduor iwacho ni koro ero gilando maber to be gigi bokete tim mondo oti anaonge trust in this working government iwacho ni as per my side mano paro mabende chiganyo gi Austin Oduor otemo gi kaburo bedo kasomo mar Martin Awino iwacho ni nitiere gima omiyo noket chikno to ka piny owacho oneno ni ok konya bas wejo Kenya orit gibiro neno gi wange magin moko kuom ote mabende donjo Nyafuanga dongi matine dakika 10 mar mondo bi watiek chenro makama kendo kama na moko kuom ote mabende jopiny oro wachaka nagi jalnero ma ong'ere kaka Ongwena Elias mabende wacho ni kane gidhi liel moro e piny Tanzania nochun gi mar chulo siling 10,800 to nango mene oganda kata na mag pinje mamoko to gin giwinjo mana mongsi gimonga mongara na donje pacho ka ngama tamo gi onge aken mana bende timore maybe awinjo mana kuomi kaka jalo nyiweche mag pinje kada na tudruok mag pinje maoko shida mar Tanzania social state which na but ke de Tanzania kaka winjo kana gedino
Tanzania ingene leadership kata mana waluongo ni devolved government chief kata ngo omiteko mar impost sheria kiangagi mondo mi otimre nade mondo mi according to mondo mi e buo sirikal omiyo gi teko makamano to jo Tanzania tingeni ka biro kaka winjo owacho no to yora nikech maboda Tanzania maboda mayora emomiyo watnuoyo kendo wawacho ni sirikal three things ma sirikal mora nyaka bed go motegno ma defense from external ma internal security orita kwe ma Kenya ka to ma gimiluongo ni foreign policy kaka Kenya relate gi pinje maoko foreign policy ema era nyisi kaka pinyan kedwa ngene teko mar pinyan kedwa ngene what is America in read foreign policy create economy of America it did the foreign policy mar America kende foreign policy na madi nyisi direction mar America en kedwa wach mar Israel some foreign policy mar Israel keso some foreign policy mar Israel nyalo nyisi gima dhi mbele Israel sama Kenya obukore no wacho ni koro our foreign policy ma Kenya ka en borderless o impact kata ere midiro kata ber marango kele economy ma Kenya ywak mina jo piny nigo to foreign policy no dongo jo ng'ato wacho ni koro embe koro ola confidence sirikal koro mano ka pinje moko ma oko gi tiyudo kata ka government sirikal ng'anyo bedo mager malet mariemb sirikal foreign policy no kende America sani iga ka iga kapok idhi yiero sama ji dhi yiero kapok ibedo president iluongi tipenji penjo niya foreign policy mar Israel chalo nade ere kaka Jewish people jo Yahudi gi foreign policy ni chalo nade kibira ni wacha ni ngene dwaro two state and ngene jo Yahudi chendo okibet president kono mangiso ni foreign policy ma extra mar America determine internal siasa matebe nade mai America kidi Israel sani to openye ngata ne to ido bedo president Amazon nga ingen asa michiu bara mas determine ni bedo president kota bedo president Donjo pinye ma yiero samoro kidi Saudi Arabia kata pinje maga Arabu sani ini penjo gi foreign policy wacha kaka sari jo kam ng'eny gi contest which ma timore e pinje mag Israel Palestine sani ki wacha kaka ne gine ni kidwa bedo mungus kata do bedo side bar Israel to kata ni wacha mana dieri to koro timore nani mani weyo mangiso ni ya the most important kata gi meng'ia ahinya e piny en gima kesungu luongo ni foreign policy koro foreign policy mara chalang ni koro foreign policy wa sani en borderless alunga ni borderless nango nikech ka en visa less and borderless nikech gima visa ema mi authority madonje piny moro ka ok adwar visa means there is no country why because I can walk in walk out so if I want to walk in walk out tido na medo pesa then the issue mo mi medo pesa yani policy mo connect medo pesa gi borderless gi digital matango it's like aseru mar mondo mubi to kase seru maselombo tachaka medo nu amedu pesa to kudwa biro tachaka timo digital verification mangiso ni na just kind of visa mo lock into electronic identification kudo chako lock ni digital verification kudo ke wacho ni ngilo sala ngowa system confirmed ki biri ngio system mar verification cha tingio gi visa nikech ng'e niya nyaki bindik ng'ama nyingi en piny miae iga monyuolie mae de chieng' mokwongo mibiro e Kenya tibiro Kenya timang'o mano nyaki wachi ibiro Kenya timang'o dongi wecho ka wacho gimiluongo ka niya dongi na ko wacho ka ni extension of a stay omedi kido dak mohe odiocha uchiel kaka ni chano imedo menda koro mangiso ni imedo menda ing'iwang'o extend visa ni ang'o ming'iewo kisalo Kenya dongi koro ni wacho ni dwe biro for dweche 4 koro imedo ichulo pesa ing'iewo ang'o extend your visa koro ing'ene wawe ni donjo Kenya ka wosa onge visa isedonjo Kenya ka dongi a borderless country my engagement and be Kenya isebiro sawa wang'e nini ka
Manen. Mana kamano waso maneno ote mogik bang'e to waloro chenro makama ote mogik mabende jopiny osebedo ka ora ng'eni ote to ng'eny to thoth ote karamna ka ng'iyo kane karamna japiny mabende siro dwaro mabende jatend piny Kenya nolando odiochieng' manyoro. Chris Harold iwacho ni jonjore mor kendo chikore to goyo sigalagala iwacho ni lit by a lot ok amor go kata matina. Walter Molo iwacho ni omera kama idonjie mayot iwacho ni omera kama idonjie mayot onge kata mana cho wacho ni cho nyaka bende duong' dhot ekidonji omiyo gir jatend piny en mana PR manono ma ok ditimre. Jopiny bende poko kawo pachgi e wachni to wach kawo paro mar jopiny ma ok apaka en ma bende kawo pach jopiny mag intels donge mag military gi mamoko. Aya Ken Sirkal iwacho ni why put restrictions to Kenyans looking for jobs abroad but foreigners coming to Kenya have been relieved of these restrictions. Mago penjo mabende pod donjo kanyo. Samuel Okoth iwacho ni was suggesting Africa as a continent to have a common visa in currency, reduce border restrictions. This will help us to trade freely and boost our economy, not make some countries totally visa free. Erikoma nya kuom ote magi wame kama nagi kanyo Samuel Okoth in bende penjo maleu kanyo. En mana ne bende aparo ni kiwacho wach Africa hangeni kaka pinje mag Africa ma ugwe wantiere gi East African Community mabende wanyalo gatimo ohala eyo makende. En mana ne poko bende extended to other African countries. Nikech wangeni wantiere gi pinje madirom 54 donge e pinje mag Africa. Ayuda ote magi ahinya paro mabende jopiny oseoro bang'e gi ote mogik kwatieko thor wach. Ka sirkal ne dwaro manyo ne ji tije ka jong'ana wacho maber itimo niya idhi piny machalo wuone dhi Germany tingiso Germany wan gi overskilled labor e idara mar chemical engineering for example kata juti craftsman gimoro amora. Koro wadwano bed engagement niya wagolo visa restriction mar jo German moro biro Kenya. In return ubiro accept ji 1,000 skilled laborers ma Kenya mabiro tiyo Germany for 5 years to duogo Kenya. Mane timoga kotime kata pinje mana 20 mane timoga kamiyo piny opportunity mondo build economy mare. Nikech ngene time kaka sani ngene koro economy marwa ok ber. Koro idhi e piny moro amora to enter into a government to government agreement. Mana kaka weche mag medical mane dwa tim gi piny mar England. Mondo water nurses odhi oti kocha. Koro wamiyo gi nurses 1010 to dhi tiyo for 5 years. Ginyalo chako tiyo for 5 years. Ka gihero koro government nyalo adopt gi e piny kaka mane gitiyo nade giduogo. Koro manyiso ni anything ma is border nyaka miwa gi miluongo ni measurable economic benefit. Manyiso nyaka wabed gi achiel mo anene gi mide timni en economic benefit mare romo kama. Koro wedana mitimo ne mu extrapolate mu calculate no expect kodi kama to ji ondika to wamiyo ji tich to foreign exchange waduoko piny ma. Koro ing'ere samo timene isaro nyako mikia ini ndike gazeti ni aning'ene na Wicliffe nyango Nyafuanga aning'ene an single an 35 amenyo tagolo restriction aja dana mara mora manyaka mpuko kao timno nade obi oga ngama de tim ilano because mice now open border inyaka bede specification na dwaro gima kama koro issue mineno kaka gitimeni wamegi 3 months mane December donge wamegi January February March April anytime moduoka wabiro analyze mondo ngisa na chopo kanya to warit ngene na kibende ibiro bed kikete tim mano chakri chin tarik achiel mano mar demo koro sane modi bedo gi shida nikech giloso system sane ugongo system no dhi bedo gi shida nikech mondo mi migrate data from a system cha mar ariyo system nitiere e-citizen mungisa ne ma exist sane se email loko koro mondo mi migrate ma giloso system no nikech dongo announcement no keto nyoro gi chien ka ma keta system matimre ma loss system no ma test system piloting matimre ma bed approved gi committee ma defense ma assembly ma national intelligence bed approved ke piny ma defense council bed approved ka national security council bed approved ke piny ma ge test the system ma ge ngis ngata ma test ma di through that system ma koro bed approved broke out time. But cosa timeno idi winjo shida di bedo mbele ka ke sama shida di bedo nitie joma di complain
ni ambe na chiwo digital verification to pok otim nade pok ayudo approval. Nyafuanga wa TikTok wachini mogik. Koro ana kwa jo Kenya nigi uni wamiya ne benefit of doubt. Benefit of doubt wangia neto yo masere kan watimo go digital verification mana electronic verification mana makoro watim. Is it a system matimore automatically? Because na system is a third party. Kotimore automatically to mano to koro nduru. Kechikoro mano to koro kwan page mano to koro oge. To kotimore system mono verification ja. To serikali dwaro pesa koro medo visa fees. Mane kaka gima timore Kenya. Ero kama na Nyafuanga ilero weche go e yo makare mani weche mabende lere kana mdaka kaka jalonyi weche mago mag tudruok mag pinje maoko. En weche mabira no ka kelo tok kuom oganda nikech koro gonda koro wacho ni hata koro ka koro jopiny mawuok e pinje maoko ka koro bire pacho ka maonge visa. En wach moro malich Nyakwaro Mgajwang. Angeni paro to pod ntiere paro mopogore mabende jopiny pod oro kata kamano waguni kumane nyakumbire TWAK okinyi makawuono. Amba go kamano na jopiny wacho ni polisi baka bedo mos udina na mana kaka boda cha pong nyasaye rego mos bro rego mos kata joti mana mateka kana winjo ngane osawa checha jo isawa sagisa jo pi ero kama na Nyafuanga kwa kumanya Nyakwaro Mgajwang kanyi ben makile wegiko mar TWAK makama dakika 38 tok sario marukinyi kata kamano wangi anena donjo maonge visa hinya ne oganda mawuok e pinje maoko kabire pacho kaka bendi bro bed kikete e tim to kata kamano ka okete tim mane dwe mokwongo mar higa mabiro lokruoge mage kata na ber mane mabende piny Kenya biro bedo kayudo kwa kamano mana taye chenro ni nyinga en Sharon Ongao chenro pod iye lach Nyakwaro Mgajwang chieng' tich adek chakre sario gi nus nyaka sadek marokinyi wantiere kod chenro mano mar tedo gi chiemo jalieta oseikre mar kelonwa kit tet mopogore oritur masane. Kitume